Jotelo mag din mawuok e kaunti ma Busia ogolo ng'ur margi ewi medruok mar rowere matiyo kod yedhe mamero ji e kaunti no, yedhe ma gichich ni rwako e pacho ka kowuok e piny libamba ma Uganda. Jodolo go kotelnegi kod sande ma kongolo mar Unknown Soldiers Ministries ne ogolo ywak margi ewi medruok mar rowere mosedonjore ohand loko yedhe mamero ji ka ok ginono maber midhiero ma yedhego nyalo kelo. Kane gitwa gi jofwambo e boma ma Busia, ging'ur ni sirikal onego chak chenro mar gero kuonde rieyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji, kaachiel kod daro nyithindo madang'ni e bombe ka gigolo luoro ni tiyo gi yedhego nyalo hinyo ngima oganda. Gikwayo sirikal mondo med osuru ne yedhego moyangi mondo mi okonyi e geng'o jendego kuom ng'iewogi, ka bende gikwayo jonyuol mondo med bedo motang'. Wapelekwe pale wafanyiwe ushauri, guiding and counseling, wafanyiwe ushauri, washauriwe, then wachiliwe tena kwa society. Wakishawachiliwa kwa society, wawalete kwa makanisa. Unaona, wawadirect kwa makanisa, wakuje pale wapate wachungaji. Kuna wachungaji, ukiangalia hao wote ni wachungaji ambao wamekomaa. Waweke kwa mikono ya wachungaji wawale. Lakini kuwafunga sio kuwasaidia, instead ya kuwafunga wapeleke kwa rehabilitation centers. Drugs, alcohol. I had a sister die of alcohol accidentally, but she died. Alcohol can kill you. Drugs can kill you. You don't need that. Jesus will get you high, and there's no after effect. I tell you what, when I spend 3 hours reading the Bible, I'm so full of the Holy Spirit, I buzz. Literally. Buzz. You understand what I'm saying? I can feel the peace of God like a river. Kwa hivyo wazazi wanastahili kuchunguza, wakiona chochote ambacho hawakijui, wasiache, wajaribu kujua ni nini. Kwa maana vitu vingi tu vinakuja, na wajihadhari sana. Wazazi wajaribu kuongea na watoto, kwa sababu bidhaa hizi zinaletwa katika ladha mbalimbali, mpaka tunaambiwa kuna bidhaa ambazo sasa zina ladha ile ya Cerelac ili hata watoto wachanga wanaweza kutumia.